Migori. Koth mamedo chwe pacho ka medo kelo midhiere gwenge mopogore opogore kae kaunti ya Murang'a ji auchiel owito ngimagi bang' lowo osienyore kuomgi. Kodhno bende orocho yore wuoth e apaya ma Kitale kadhi Lodwar ka jodak e kar dak Marunda bende ywak kaluwore kod oula ma omonjo kar dagno mar Nyadhi. George Batimiowa kaka oula osekelo midhiero e moko kuom gwenge ma pacho kae. E kinde ma midhiero mar koth medo kelo achiedhnade gwenge mopogore opogore pacho ka e kaunti ma Murang'a jopiny ywago ji auchiel manotho bang' lowo moyang'ni sianyore gi yien kendo banjo ot mane gintie. Jana usiku kama saa 6 nilikutwa na kijana mmoja wa familia akaniambia wazazi wake wameagukiwa na mchanga na miti niende niwasaidie. Na bila shaka nikaenda na nikawasaidia, tukakuta vijana wengi, tukawaokoa penye walikuwa wamelaliwa na miti na matope. Tukawachukua tukawapeleka kwa hospitali. Kwa bahati mbaya wakaaga kabla tufike kwa hospitali. Kamachielo yore mag wuoth sani koro ng'ikore apaya maduong' mowuok Kitale kadhi Lodwar nyaka South Sudan bang' oula kelo ngoka maduong' e chuny apayano kendo poge gi diere maonge nyamburko manyalo kalo ka joma tiyo kod apayano hum kaluwore kod rochruok mar wuoth. Hii barabara ndiye inaenda paka Sudan. Inabeba gari zote za kwenda Turkana, Kakuma, Lodwar paka Sudan. Sasa itakuwa hakuna vile jinsi tutakuwa tumesaidika. Na hatukujua kama inaweza kuwa vile imekuwa hivi. Na hata zaidi nimestuka vile nimeona hivi, sioni kama haitaundika hivi karibuni. Sioni kama kuna nafasi ya magari kama kutoka Lodwar kuelekea Kitale kama itaendelea. Kata obedo ni nogongero ni gima wae polo kial. Koth masani okodeo kata wang' jopesa kai kar dak mar Nyadhi Marunda. Pi oluchore dhorange migo Kiful kendo mani kod jorit ma ocho donjo nyaka e udi mag Nyadhi. Jodak kani kod achiedhnade ka kata mana yore mane nyamburko suore gi sunga sani pi oimo ka nyamburko bende pi owiyo kendo modho pi gi ume ranyisi mar kaka pi okelo midhiero e moko kuom udi mag Nyadhi mantie Runda. Tingni mag komeko moum gi boyo ma itiyo godo e chuodho bende pi obembo kendo gigo chong gi piny e pi ma koro chalo yawo kaluro nitie ni poni ok okawo okang' mapiyo kata mana oinga ma ochielo udi mag Nyadhi nyalo lwar kendo medo lal ne oganda go mosebedo ka odak kod Nyadhi kendo mawinjo mana midhiero mathoth mana kaka gweno winjo aora. Jodak maka kata kamano sayo tend kaunti ma Nairobi ma gikoni ne okotimo nonro malong'o e kinde mar temo baro oula ma omonjogi kendo koro gidwaro ni mondo many kaka inyalo konyo joma pi opong'o utegi. You don't come on private land and do this kind of thing. You should first find out, do your due diligence and find out the history why this happened. Why is it happening? I just should bring back the trucks and refill all this soil. And these people who are flooded, they should be given shelter. Giwacho ni kanyo manitiyogo kod japiny Girik moro manodak kanyo kaka yawo mar pi manokuoyo godo pi e puothene mag msabibu ne oduogo pogi ka okolo chike bang' kaunti chiwo lesen ma ok otimo nonro. The Greek who was here, from what I have got, it used to be a dam where he used to pump water for the irrigation of his coffee and strawberries. It is the person who subdivided who went to settle got a subdivision permit without following the due process. Kaluwore kod kit midhiero ma ikelo kod koth moseneno kendo jopiny bende osebed kikwayo mondo bed motang'. Jotelo kod piny owacho bende nyisi mondo keto kenge mag geng'o midhiero mag koth manyalo nyoro jopiny. George Bati, Ramogi TV. Rochruok no bede moko kuom skunde ma pacho ka kote sende mag